Tumbo ma en achiel kuom welo mogwel ne okoni onagi onego sum kit ogendni mamoko korka weche mag ohala ma ok mana biro kanyakla e weche mag siasa, siro weche mag somo e kind oganda onagi, jolo jogo maonge kod nyalo kod loso gi duol achiel gikoni gin mana moko kuom ajenda maggi. Ne en mor, miel, chiemo kod math e nyasi mane obagi gi riwruog joluo midendo ni Onagi ma Kisauni kuma ne gisidhe ayanga riwruogno. Kae ne gikoni maino gidwa keto e siro onagi giwegi mar neno ni giwuotho wang' achiel kendo chuogo chenro mopogore mageto tegogi kaka oganda. Lengo mar grubwa ni wadwaro umoja mag jowa ma joluo man Mombasa kae. En riwruok mwachako mondo mi wang'e ni wanyalo timo dongruok wan wawegi, kwawuotho gosiepe gi hera kaka wajoka ng'at achiel ma joluo man Mombasa kae. Wadwaro mondo wager ogandawa, wadwaro mondo wa empower jogewa man piny kaachiel gi man malo mondo mi wariwre to wawuoth e gimoro achiel. Ne wan gi paro moro ni ei ogandawa ma Kisauni kae wanyalo yudo maendeleo moro kata mana gero girwa moro maduong' manyalo miwa income mondo konywa kaka oganda ma Kisauni kendo kony kata minewa ma gin widowers ma wang'eyo widows and widowers mondo ka kiny waromo to sama wanyiero to gibende ginyiero. Apisa e board mar chenro mag nam Job Tumbo mane en achiel kuom welo mogwel ne okoni onagi onego sum kit ogendni mamoko korka weche mag ohala ma ok mana biro kanyakla e kinde mag siasa. Omiyo wan joluo kwayo mara maduong' en ni waherre uru kaka joluo, waluorre uru, to mogik wagerre uru. Kendo wang'eyo ni odhi bedo riwruok madhi riwo joluowa te ei Mombasa ka kendo dhi miyo joluowa ng'eyo ni kare ok siasa kende manyalo riwowa to kata development manyalo miyo joluowa obedie kata kod benki margi ma ginyalo yude hola ma giyudie kaka ginyalo puonjo nyithindo, giyud kaka ginyalo yudo lope, giyud kaka ginyalo gedo ei Mombasa ka. Wabiro ka mondo wagerre wan wawegi, to wating're wan wawegi, wakony wan wawegi. To kwa riwruok kaka ji ka ng'ato achiel, eka wanyalo timo gik kamoro achiel. To kwa waketo pogruok, Mombasa bor. Koni ne onge wat ng'ato. To kwa wariwore kaka gimoro achiel kama, ema demi wanwang' konyruok e yo mayot. Siro weche mag somo e kind oganda onagi, jolo jogo maonge kod nyalo kod loso gi duol achiel gin mana moko kuom ajenda ma gin godo e riwruogni. Gisesolo nyaka pesa moromogi ma sani gidwa timo gimoro ni table banking madwa empower jowa matindo mok nyal konyore giwegi. Koro burani oketo hola moro tenge ma gidwa ng'iyogo ni ratich ogandawa ma ok nyal nyalo dak e ngima masani giting'o malo. Mondo ka kiny kata e age marwa odhi mbele to wabed ni wanyalo mako nyithiwa gi kendo wanyalo kawo kata mana sani jomiluongo ni Gen Zs gi mondo wamigi leadership forward ka wabende koro wanyalo bet chien to wa guide gi mondo gimed terowa mabor kaka oganda ma Kisauni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny Ethiopia nyocha osidho ayanga.